Sharon, adwa nyiso jopiny wach moro ka. Number one, nyaka wang'e gimiluongo ni government. What is a government? And kwatemo nono ni wan sani gi finance bill madhi pushwa to the next fiscal year. Nyaka wa understand ni wadil gi ng'a. Ingeni wanyare mbesha gigite, but the backstop ni who are we dealing with. Kora adwa nyiso jo Kenya gimoro. Ni government ni kata last year we didn't have a budget. We worked with the previous year's budget, which was the budget for 2023-2024. Nikech never reject the 2024-2025. And what happened? They went to the parliament. Supplementary. They came up with supplementary budgets, and parliament nikech mano is the body mandated mondo olos weche mag chike. To kata weche mag pesa gine magidoyo. Koro kane wase reject. What did they do? Negibire parliament nikech of course government nyaka run. Koro negibiro to getimo gik ni supplementary budget. A budget masani bedo proposed, the bill which we have right now, nitie gik magetemo timo. And giponde kizungu. I want to tell Joluo nikech koro wa address gi Joluo. Sometime back orengo no wach moro ni a constitution ama gik ma government timo. Even a comma really matters. Inyalo neno ka wach moro biro ni lakini nena ni en plain, but it is hidden something underneath ntiere gimoro. Koro adwa nyiso joge wani an gimomiya wacho ni government tugo gi wiwa en ni king'iyo kaka nyaminwa ni kitemo kele okelo ni go mineno ber to chako nyisi ni ei gimo ber ni nitiere gimoro mana fiche moro iye ka. Koro government tugo gi pachwa mondo wadhi wapitisha gini odhi e bunge kacha gi pitisha asto ka gikele public participation to wakale makoro onge ng'ama dhi e court ni we didn't accept. Koro sama wasekale cha eko koro gikelo gik miluongo ni supplementary budgets iye. And onge gimibro timo to that extent nikech already ene osekale, it is now a working budget. Koro kanye mo wacho ni sama pod wan gi chance as the citizens mondo watim gimiluongo ni wagol pacho mondo watamre kata wayie. This thing is evident. Adwa nyiso jo Kenya gimoro. Ka wadwa timo gimiluongo ni stimulus mar economy mondo waspa economic growth. Gik Mbadi owacho gite gitugo gi pachwa gi kizungu mang'eny. Iwinjo an asomo BCom. Iluongo ni economics, commerce and economics. Tadwa nyiso ji ni a document ni kisome oningo wa address weche mar ni how are we sealing the loopholes of corruption. Akenya awacho kizungu ere kaka wanyalo dino rode mag nikech Sharon Kenya ka waonge gi shida mar ni revenue ma collect is enough to sustain us. Yani gima wakwanyo kaka ushuru nyalo drive economy ni maber kabisa kata ka okwatiyo gi ada nikech penju kata ka wabet kai. Even in the government of Kibaki there were finance bills. Though people were not aware but there were finance bills. Koro cut those ages. Jipako ni Kibaki notiyo maber. Then what happens? Masani, we are working on a budget of 4 trillion, yet some other previous governments mawa appreciate na work with lesser budgets. Gimadwa temo niso Kenyans ni shida maro is not the budget. Shida maro ni number 1 there is corruption. Shida number 2 any the existing laws are not being followed to the latter. Like laws mawango okwatigo kaka ondikgi. In fact there are a lot of bypasses. Ido kanga tungengema ber, let me tell you, nitegi milongo ni atimo procurement is a option. Procurement wacho ni budget chakore nango, there's user department. Yani ngamadu adhi tiyo gi gicha cha ene mokwongo wacho ni adwaro kombe ariyo, dongana bedo ka koro an Mbadi, ane makoro adwa approve gini. Ini bet kachichi nyisa ni dwaro kombe ariyo pimo da dek kama. Kise kelo na ane madwa nyisinia with the existing resources manogo okadhi manage ni okombe ariyo. Anyalo mang'eyo ni komachiel but nikech P is essential, maybe I made ni pige from ariyo nikech P is just 20 bob maybe to pige a par. It is my responsibility to do that. But koro ka shida mar Kenya ni the user departments gimwaluongo ni budgeted corruption. Ocha correct the user departments. If we don't wasil those loopholes kata wabed gi budget of 5 trillion tiparo ni loopholes nyalo bedo silly na den nikech na higa mokala paro ni weche mag mibadhi bende ma nena chiela kuom okenge ma bende koro rowere bende na ng'anyo ne bende kore madwa dokinia shida ma kaka wadwa dino loopholes gi it's not even going back to draft other laws.
Kenya ka wan gi finance acts, wan gi public procurement and asset disposal acts, wan gi procurement laws mang'eny sana, and gimama mwa wache Kenya ka ni corruption, it emanates from procurement. The buck stops with the head of state and it's jok maluwo bang'e. Koro mane gima poda wacho niya, reject cha ento podwa maintain nikech ang'e government. Itugo magi pachwa. Kitake chon kamanto samoka mna rowere poko some. No, don't wadhi nyiso gi kaka last time ben wanyiso gi why we are rejecting. Koro sani gima wacho niya, shida wa ok en budget ni wadwa complain ni budget of 4 trillion is too much for us, is a burden on us. Gima temo wacho niya, kata kaka kone wacho ni exempt. By the way, let me tell you something. A business environment nitie gimiluongo ni kaka manufacturers gi produce gimoro to kore dhi keto gik magetimo gi keto exempt. What does that mean? You are pushing that budget to the final consumer. I'm not able to explain, by the way. You push that. Koro maternity is hidden with the terminology mara exempt. Koro in kifi kang iparo ni ng'ama ni dala kunjo gimoro ni exempt. Angaringe pache. Ogol noa. But in the real sense, that thing has been removed for the okel nugo koro. Matiene ya kane kampuni was bearing some burden chakoro the petition go gimo produce not you are the final consumer. Koro gima yote monyiso jo Kenya kizungu ni orengo se wuyo no mang'eny ni kizungu will confuse people. Exempt ni means ni ya gicha bedo push now to the final consumer. Koro samo bedo push to mateni ngima dhi malo. Adwa nyiso Ruto gimoro ni ya nikech Ruto gi Mbadi jok mandiko gi. In fact, Mbadi is not even doing this thing alone. Be kudwa ng'eyo na winjo kosiepna moro kochako support Mbadi. Kudwa ng'eyo ni Mbadi is not even in direct control of this thing. Mbadi has been summoned. Oseluonge gi Senate mondo dhi explain gigi. Wan nyaka gi pesa michulo retirees mano retire Kenya ka from 1979 coming upward. Mbadi no dagi dhi e Senate mondo. In fact, Mbadi nitiere a motion mikelo ne for shiza mondo odhi. Onyisi na ng'o miyo dunde ni okodwa dhi e Senate mondo explain much. Koro gima dwa wacho dhi e Senate nikech ne nitiere limbe Migori. Jatend piny Kenya timo. Kora dwa penji ni Sharon. It is not wrong ni jatend piny. Jatend piny ne nang'o time pap sani. We are talking about budget. Anga jatend piny timo modagni ne kor piny. Otimo tije mag county mag MCAs, otimo tije mag wabunge. Jatend piny oningo bede state house o sign wa serious documents makonyo country ni. Koro Mbadi ok nya nyiso wani ana ok onya apie Senate nikech oluwo bang' japiny. Ang'o mane giwacho kanyo ma important manyalo chenjo ngima we pap kacha. Onge gima na wacho ni ka wadwa spag miluongo ni economic growth nitie gik ang' ni meda chance nitie gik manyaka watim as a country mondo wa spag economic growth, but kaka gik moko gin kok wanya dino loopholes mag corruption, kok wanya bedo gi miluongo ni ethics and integrity at the top levels court record down, kata wa jump left right pod wadhi mana bedo ni kata wabed gi budget of 6 trillion. And by the last thing madwa wacho kapok imiyo jomoko chance. The last thing madwa wacho ni nitie gowi mwachulo Kenya ka. In fact the ceiling mare is around 11 trillion. Ingeni mano oge kata ng'ama wuoyo about this budget. Koro ushuru magi pod gidwa wuondwa kani gidwa collect gi. Huge amount of it pod the debt repayment. Koro magi gik manyaka wang'i and kigipar ni wan youth nitie youth mosomo weche mag uchumi gi biashara kaka koro an. Wabro nyiso jopiny wadier ni wau pandonwa gik mang'eny kizungu wang'e gima dhi mbele kokunya bedo gi integrity kokunya dino nwa loopholes mag corruption onge kuma dhi